Bang' mano, Waduoke. kiseduoke Mane ma mondo Wa- nyis Aya, Waduoke. winj dongruok winja, mane. kiseduoke Bas, oucha, ling' tadwaro mar mondo be koro walore duoke Eh, kasto wakaw adwa ote naduoke. mogik. Donge? Kawuoyo e Kisumu kende, iwacho ni mogo ema wapogo, un to kata kwata onge. Kamoro nitiere ni koro Soin Dam mosenego jodalawa ka gi pi en higni mang'eny. Sani ne en gi bilion 36. Kendo idhi kidhi tiyudo ka tich ne osechako dhi mbele. Ma mano itimo favor ne wan koso en Ah, ah, iwacho ni en iwacho ni mogo. development Koro mar koro weya weya mondo anyisi dongruok. Bilion 36 ok en pesa matin. Odhi mbele kich odhi konyo jodalawa ka kichan e weche mag pur mar michele, e weche mag niang', pi koro biro mayom. Mano dongruok madhi mbele. Kidhi sani kata koro an awuoyo ni Kisumu County kama asetele. Ineno ndara manye chando wacho osekete e higani ineno kosekete ilose mar Mamboleo cha odhi mbele. En gi billions. An kama nyo podna matin ma pod weche chende mar CAS. Mar CS ni. Iyudo ka kacha oseket sani osetimne tender mar 4 billion. 4 billion kama idhi lose institute mapuonjo jonam te mane ang'owa mane Kenya. Tere mana but Kisumu kuma oaye. An awuoyo e Kisumu. Magi pesni mwasetimo ang'owa mwaseneno ka. Manyoro achien ni nyeneno ka wawuotho waketo digital madhi konyo nyithindwa ang'owa. Ginyalo yudo tich e kor gweng' kuonde go endi. Omiyo sirikal mana kata mana bede higni te, budget itimo e bunge. Nwatimo malosi. To budget no nitiere ng'ama otimo ang'o? Ng'ama otelone. Kata ndalo mane wan e sen, mana an mbunge, mondo awach ni gimomiyo chuny dhano be nitiere. In mbunge, in jatelo mar CDF. To kisiko idhi e kor gweng' moro ma ji kidhi kuno to in en ayany. We mondo awachni, kiduogo e ofisi ka, kacha budget ni iloko itero ne ng'ama ng'owa. Nikech joka lundhi kendo giyanyi koro iwacho ni "Ah, kara koyanya to dhi umany ng'atu ma motimo ang'owa momiyo." E sirikal mamalo, budget kaka jowa wacho ok wanyal bedo godhiande kaka oganda ni budget itimo ne ji te. Budget no kosetim to nyaka ichak iser. Ni an asekendo koro kihero to kata koro iwuotho duk e saron. Mano koro wachni kata koro ok ichiem an nya asekeli ni dhako koro bed abeda. Mano ok nyal timore. Nyaka koro eka ane kaka jaber ang'o midwaro. Ang'o matimore ka. E kaka ka in e sirikal tiwuotho gi sirikal nitiere mane budget to nitiere maonge ang'owa. Maonge budget. Uluongo gi dho ngere ni political goodwill. Goodwill. Ma koro onge budget. Ma kadhi anyiero Gin ka gionge budget to pesa gigolo kanye? Mano to Nikech mano koro ing'e ni auditor general onego gine nikech pesa duto onego bed audited. Mondo awach ni senator.